Kawa dhi nyime ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo Azimio mondo mi jatend piny William Ruto thuolo mar tiyo ne jopiny. Gachagua onyiso jatend piny mondo odin ite ne jogo makwedo chenro ng'ado atamalo 3 mar osara mag jotich e gero udi ma nengogi ogonyore. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, jatend Kenya William Ruto bende omako chung' motegno ni ne oyombo e yiero mokalo maonge kiawa. Kuom thuolo machielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua onywando ute mag fwambo weche mapacho kae e ywaruok margi kod Azimio. Ka oloso e kinde nyasi mag Madaraka e kaunti ma Embu, Gachagua orem kuom chomore tir gi ywak mag jotich kod jopiny e wi paro mar gero udi ma nengogi ogonyore kendo rwako ute fwambo weche mapacho kae e midhiero mag piny owacho mar Kenya Kwanza. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. And therefore, Your Excellency, we want to urge you to continue with the confidence that the people of Kenya will give you the necessary support. Kata odoko ni moko kuom jopiny kod riwruoge mag jotich e pacho kae seyo chenro mar ng'ado atamalo 3 mag osara mag jotich e siro chenro mar gero udi. Gachagua kwayo jatende William Ruto mondo odin ite ne ywak makamago kendo odhi nyime kod chenro no. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda. Jatend piny William Ruto bende oolo pi e geno moro amora ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro yie kod kwayo mar yawo sava mag IEBC. Ruto odhi nyime kod paro ne Azimio ni weche motenore kod yiero maduong' mar 2022 ne otiek e doho mamalo mogik, ka owacho ni kinde ni en thuolo mar tiyo ne jopiny. Achiel kuom kwayo madito mag Azimio e nyim komiti matayo twak en yawo sava mag IEBC mar ng'eyo adiera e wi duoko mag yiero maduong' mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.